grows and enables the continent to tackle its challenge effectively. We demand states and regional economic communities. Only through collective efforts can we ensure the successful implementation of Agenda 2063 and transform Africa into the Africa we want. This requires us to... Nyakorongo juanga en romo mabendo chakore mana kanyo kabendo kiny makawuono ne yiero mabende oganda rito koda siso mag oganda mawuok e pacho kanyakla kod pinje mamoko mago maga Afrika. Yiero mabende timore e boma mano ma Addis Ababa e piny mano ma Ethiopia. Mana kana senyisi wantiere gi jofwambo magwa e piny Ethiopia. Rwa Kristo wino giler mathoth. Seche 24 motelo ne odiochieng' ma piny Kenya osebedo karito gi sironyo. Piny owacho osingo ne oganda jo Kenya ni gitimo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar miyo Raila Odinga loch e yiero mar riwruog pinje mag Afrika AUC. Jaloso e lo sirikal Isaac Mwaura kod jagoro mongirore migawo mar pinje maoko Dr. Sing'oei ojiwo jopiny mondo kik bed kod kihondko moro amora agin kod geno mar duoko loch pacho kae. The government reaffirms its unwavering support and optimism in the candidature of the Right Honorable Raila Odinga for the chairmanship. Koyo ne osegoyo oganda jo Kenya bang' riwruog pinje mag Afrika ma milambo SADC jiwo pinje 16 magin jokanyo mag riwruogno mondo osir lwedo jachung' mar piny Madagascar Richard Mandrato. Weche Mwaura bende osir lwedo kod jaod bura. Omiyo akwayo jothurwa joadwen kawan kawuono Sabato chiegni donjo. Kiny kidhi kanisa to walim mondo wayud duoko maber. Kendo wamedo goyo ne president erokamano kuom kawo ting' ni kaka mare owuon gi jogo mosetiyo godo e sirikal to gi jogo mosetiyo go ofis mar Raila mondo kiny ka Nyasaye oyie to yud lemo ma osebedo ka omanyo for the last several months. Dr. Sing'oei kod Isaac Mwaura lero ni piny owacho mar Kenya e bwo jatend piny William Ruto mabende otelo ne kidieny makelo lokruok e kind pinje duto mag Afrika osebedo ka sero jotend pinje mag Afrika mar siro otiko mar Raila Odinga. Musuo kod rowere mosebedo ka ndiko weche maricho wi Raila Odinga e wi mbui mag tudruok ka owacho ni koko margi chal ywak ogwal ma ok nyal mono dhiang' modho pi. Baba sani koro en candidate mar jo Kenya. Ok en candidate mar party, ok en candidate mar region mora mora. Omiyo gima mora ni ng'enjo mago koko. Jal moyudo ombulu mathoth ema dhi kawo kar Musa Faki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Je voudrais aussi présenter mes vifs remerciements au comité des représentants permanents, aux réunions duquel je n'ai pas toujours été en mesure de prendre part. Ce que je regrette, bien sûr, surtout la dernière, pendant laquelle je comptais lui faire mes adieux. Mieux vaut tard que jamais. Nyakorongo juanga mano kanyo Musa Faki kata kamano hiwinjo dhok muloso godo no kan dhok mabende oganda ng'iyo godo ahinya kata kamano kapod wantiere boma mano ma Addis Ababa ineno kanyo pichni mabiro ni achiel kachiel ineno kanyo jafwambo marwa Seth Olale bende loso kanyo kata kamano mago gin pichni mabiro achiel kachiel kama bende romo makende hitimo mago gwenge mago mag Addis Ababa kamudo che makawuono en oganda en wach mabende oganda rito kod siso ni kind jolara koma mano mar riwruok mar AUC e kind Raila Odinga Nyakorongo juanga e kind Mahamud Ali Yusuf kanyakla kod Richard Mandrato mawuok e piny Madagascar en jal mane mabendi biro bed ka iyiero e lemo mano mar telo ne piny mago pinje mago maga Afrika en romo mabende timore hodichi makawuono e boma mano mar Addis Ababa mana makanyalo mna lero ni Nyakorongo juanga tipo mineno kanyo gin tipo mabende biro nwa achiel kachiel mane boma mano
mano ma Addis Ababa. Kama bendo bro bedo kwa kelo ni chenro makama mano kata mana deputy chairperson mano mar AUC bende gibro bedo kod thuolo mano mar Yiero commissioners madirom auchiel mago mag riwruok mano mar African Union. Kanyisi mana nyakwarom gajuang odiochieng' makawuono en odiochieng' nero mabendo ganda rito kod siso pinje mabende bro bedo kaluto ombulu kanyo nyakwarom gajuang pinje 40 koda aboro. Wang'eni pinje mag Afrika wantiere kod pinje 54 kata kamano nitiere pinje mamoko auchiel mabende odiochieng' makawuono ok bi yiero nyakwarom gajuang. Ang'eni nyalo bedo kipenjori ni nang'o right way on monthly heads of states and government, and that is where you expect the likes of Kenya's President Dr. Samuel William Ruto to make his way into the plenary hall from. You know, that particular place, it's very well guarded. Security has been revamped here in Addis. Even we also saw him participate in the two ministerial executive council of the African Union members, and you know, this is a meeting that was held earlier. It's usually Union Heads of State Summit plenary hall. That's the latest. Ayub Abdukadir.